Oganda e kuonde lamo ma pacho ka onyiso chung' margi e wi paro mar chik mar omenda mag 2024 ma geto medo osuru e thurka ka koro gisingo medo bago ng'anyo e pacho ka jumani. Moko kuom kanisni bende ojiwo rawere mondo mi odhi mbele giketo ratiro margi ma demokrasia e tim. E kinde yiero mokadho, kanise ma pachoka nobede ong'ala manyime mar siro jakristo wadgi manori kod dwaro kom tend piny Kenya. Kanise no thoro bago rombe mathoth gi jatelono ka ginyiso sir margi kaluwore gi singo mane imiyogi. Kata kamano, kawuono tanga ne oloke thoth kanisni ma thurka ka altar onogono mane jatend piny lombo e Uganda e kinde campaigns ne olokore kar kwedo telo mare kod paro mar chik mar omenda mag 2024. E lamo mane mar sidho bishop manyene kanisa manyahururu ACK Bishop Samson Mburu kaka bishop maradik mano yore gi jatend piny Kenya William Ruto, rawere no nyiso ich wang' margi kendo bago ng'anyo oko mar kanisa no mano otamgi e donjo ka gikwedo paro mar chik mar omenda mag 2024. E kanisa mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi, oganda mano yore lamo no ka thuolo mar chiwo luor ne rawere ariyo Rex Masai kod Evans Kiratu mano wito ngimagi bang' obila rakore kodgi ng'anyo mano bagi chieng' tich ang'wen juma mokalo. E kanisa mar Jokopere ma Holy Family Basilica e boma ma Nairobi, rawera moro mano umre gi bandera mar piny Kenya onyiso chir mare e wi kwedo paro mar chik mar omenda ka gisingo medo ng'anyo pachoka kendo osundo piny owacho mondo kik ket paro no obed chike thurka. Reject the finance bill. Reject the finance bill. Jodolo makopere kanisa no bende no kwa Uganda jo Kenya mondo chung' motegno. Rawere ma kanisa no to singo medo ng'anyo mar kwedo paro mar chik no ka kanisa no to singo chiwo thieth ne rawere mabiro yudo hinyruok e ng'anyo mabiro dhi mbele jumane. This bill seeks not only to overtax Kenyans but also promote oppression, which generally leads to a very poor quality of life for most people who are endowed, who are not as endowed as the people who are in power. As a millennial, I'm against the Finance Bill 2024. And I also ask the church. The church has been quiet. That is the reason why I'm here. I'm not a Catholic, I repeat. The church has been quiet. And it's high time the youth takes charge and represents the church and represents the opposition. Because currently we don't have an opposition in the country, and we also don't have a church to represent the Christians in what they need. E county Manyeri, Archbishop Anthony Muheria ojiwo rawere mondo mi oti makare gi lony kod ng'eyo margi kendo katopone gi ng'anyo kaka ratiro margi gitime e yor kwe kendo gimed nyayo achiel mar oganda. When we use those godly values, like today they were saying kuwa mpenda Mungu ni poa. Yes, that's what we want. We want kuwa watumishi na wenye huduma. Ndoto zetu Mungu atatupa. Tunamwamini Mungu, and to avoid all the vulgar and negative things, even when we find ourselves in adversity. So young people, we hold you in our hands. Please also listen to us. Let's find ways we can talk together so that what we are going through, we are able to do it in a way that pleases God. Odlamo ma Nairobi Chapel bende ne okodong' chien bang' telo mare golo boke masio sirikal kuom tiyo gi teko mathoth e rakore gi rawere mane ng'anyo ka gipo rawere go kuom nyiso chir margi kendo kwedo paro mar chik mar omenda no. Gilero ni kaka kanisa gin bende ok gimor gi tend piny Kenya kendo gikwajo tend piny mondo mi odogi chien kendo winjie ywak oganda jo Kenya.